Yala dwaro mondo kaunti ma Siaya oyang lobno kaka lowo mar oganda, ma ka ok kamano to gibiro donjo ne gavana ma Siaya James Orengo. Kotelnegi kod jakom jopur e India Mayala Walter Nyangira giseyo tend kaunti ma Siaya ma gikoni tiyo godo mondo mi odargi e lobno. Gikoni tend kaunti ma Siaya tiyo kod jaket mwandu moko mondo golgi e lobno ma gisebedo ka gitaye chenro mage mag pur. Kendo koro gichano dhi e doho mondo gichung chenro moro amora mar jaket mwandu donjore gi jodak e alwora ma India Mayala. Giseyo tend Siaya kuom ling ka jaket mwandu mane okawo kar Dominion ketho winjruok kendo temo daro gi e lobno mokiewo gi India. Obed registered mara moja kaka community land. Ka onge to kati court wabo tero Orengo. Wabo tero. Ang tamo tero, wabo tero. Ne watero kesi court kucha bugi wajo wabugi mi pesa bugi golo kesi ne gigolo nang'amo ne mondo giwe mondo kesi rum. Wabro tero kesi court. Okwanyal dhie bunge kucha koro adwaro mondo county kod sirkal mondo nuang'nwa solution to the problem wango. Mane kwayo mano. Nyaka lu chik mawacho nyaka tubo participation emo nyaka los nyaka yale assembly ya hako dimiyo executive to implement gima loko serikali assembly. Koro mane kwayo marwa nuko poni chik monti mane nobedo violate ne kolo. To akwayo ng'ano mondo assess the law cheche ng'at mena about the law I Kenya kae. Ng'ama uso waka en county government ma en Orengo. Oyie okonywa wan mine ma mondi liete. Wan mine ma onge gin mora mora kama wanyalo gene. Geno wanose rumo te geno wanyosiko kuom nam. Dipo nono konyalo yie mondo mi wadwa dago e dala ne gi nyithindwa waduto. Nikech gimotimo nwani ochalo ng'atno motweyo wa maisha. Manto Orengo tugo kodwa nango. Okwadwa no Orengo tugo kod wan san ng'amwa golo golwenya no Orengo kan investor. Jaod bura mar Arieda Otiende Amollo